Machigni janeno ma Lolwe TV kamoro marama intiere ma en chenro mar nonro mar oboke okinyi masani. Nyinga en Nick Okelo. Adhi mi weche giki mag oboke kuom sani endi kalumo ni mago eko mantiere oboke giki matin ka gi kacha. Abochako kod oboke ma The Daily Nation ma bende sani koro ni Kalonzo rocks Raila coalition. Kalonzo kendo chako moko kendo mach manyien e Azimio. Kalonzo nitie gik ma ok ber ne Azimio kaendi. Kalonzo nitie gi ng'ur, Kalonzo nigi ywak. En ang'o ma Kalonzo dwaro? Mano e wach maduong' ma sani koro nitiere ito oboke mar The Daily Nation. Kambene wache ni Azimio storm. Wiper chief Kalonzo Musyoka has thrown another tantrum, presenting a new headache for ODM leader Raila Odinga. In a letter to the Register of Political Parties, the former VP's party is protesting over Azimio coalition agreement submitted on April 9th, alleging it was altered without the consent of all parties with regard to 3 issues, including selection of a running mate. Barua nendo Kalonzo wacho ni onego koro en mo bedo running mate mar Raila. Taparo ni samoro gi siasa giki itimo for the rush of things and convenience. The truth of the matter is kaka Raila bro riero ngama bedo running mate ne en wuone mokito giket mano kaka condition okunyal tiyo nikech mano kaka rusedhi kamano ng'ato gi kore odhi bedo ni ginendo matek. Taparo ni gigi eki ne Kalonzo ne loso gi jogi eki internally ka gin joma mondo mi olos gimoro mani kare. As deadline for picking running mate looms, TikTok Mr. Odinga, the Azimio la Umoja One Kenya Alliance boss and his Kenya Kwanza Alliance rival Deputy President William Ruto have 2 weeks to name their running mates. Their choices have a huge implication on the presidential bids, further piling pressure on the 2 leading contenders who are juggling diverse interests with their respective teams. More entrants in both camps have escalated the scramble for the position, whose holder automatically becomes Deputy President should their candidate win. Who will they pick? Mane wach mantiere kanyo. Koro Raila gi Ruto bro yiero ng'ano kaka running mate, weche sani koro medo bedo matek ahinya e riwruoge go eko mag siasa. Wach mondo mi walosie nitiere ito oboke ni maraboro. Holding oil marketers under probe. Some oil marketers are under scrutiny by the state following a prolonged widespread shortage of petroleum products as their outlets across the country, despite availability of stocks at supply depots. Ingani arier mantiere en if a marketer nitiere ma temo timo jo Kenya kasani gisandore malich. Nyoro nitiere sipna moro mano adala alego kochopo kericho koro mafuta rumo ne gari onge kako team chuni jogi kinyo bet kanyo chakre saa 5 okinyi nyaka saa 10 gari podhi saa 1 po idhito lori makelo mafuta lori mukenya ng'ano wakanye. The truth of the matter is can it somebody who is holding petrol? Now the state has to look at 2 options. One, state will give their own means of supply. The state will give more petroleum outlets kaka national oil but nigi ng'eny moloyo moko mag jigi wegi nikech possibility mar sabotage nitiere. To should there be anybody who is holding this fuel sani endi to en gima nitiere jo Kenya sandre mag joma ne kori kumo kini mayo gi licenses mag biashara no endo nikech it borders on criminality ka jo moko mantiere koda ka gigi eki temo tuno jo Kenya kedo ji sandre maliche sani ji sandre ne wach moni ngima tek gik moko tek ne oganda jo Kenya to jo moko nitie makoro ng'iyo mna profit ng'iyo mna yuto kende. It is wrong. Mano ke kako ne beni piny ringo mane ler man ta nyalo golo kaka ng'ano ndo ma ja Kenya bendo se kadhe gi machal kama endi maneno matek ahinya. Wiper wacho ni we've not cleared Sonko to run for governor ma Mombasa. Maneler ma Wiper keto nyenda chiel ka chiel. Wiper ignites Azimio feud on coalition deal. Mago nyalo ng'iyo kanyenda chiel ka chiel. Ka koro wadhi nyime ito boke ni ndima moko nominations parties opt for negotiations to avoid chaotic polls. May watch mantiere. Political analyst Martin Olo has urged that consensus method was key avenue for parties which lack the cash to carry out primaries to avoid chaos during nominations. Mane wachmantire kanyo endo achiel kachiel. Ang'iyo kendo wach machielo kaendi mantiere Rowdy youth cut short governor aspirants debate. Magoe chimasane kono timre mag siasa kagi kacha. Kisomo oboke ni smart business bang'iyo kaendi wach mantiere and in New Uganda car import rules star Kenyan market duty permanent terms.
for used vehicles aged 9 years and above, set to disrupt the local black market while boosting business for genuine dealers. So mani mano kedwa nyieo nyamburko kaka manendo koro bro bedo ni koro hinyi. Kama dhi nyime kaendi weche mae pinje mako mag na kelni. Biden cracks down on ghost guns. Mano weche giko mag US kulichande. DRC Congo celebrating admission of DR Congo to East African Bloc. Sanini koro kadwa dhi Congo adhi winjo rumba tawuko kaka endi maonge kata mana passport adhi tawinjo rumba taduogo. Sanini koro kapono hangloro modenda tawuko adhi winjo rumba adhi winjo kofelo mide fere gola taw adhi kaya chande mondo mi awinji gi karomo kinyi gokinyi chaka idho gari aduogo. Piny koro mit jogo mohero rumba madwa dhi Congo. Sani koro ena ticket kende mingado to gi ID mari kaka ja East Africa tidonjo kucha to koro chamo mnangolo tiduogo. Kawuono ni endi en tielo mar ariyo manoendo mar Bayern Munich kod Villarreal. Iparo ni Bayern Munich dhi donjo kose Villarreal. Komachielo en Chelsea nyalo buogo tim mar Madrid dala gi kawuono kose en nang'o. Mago gini weche mantiere kanyo mang'no kelni. Wach machielo Oboke mar The Star en ni Ruto's moment of truth as UDA holds primaries. Ochopo ya kere kike sama bende koro UDA koro chako mago magen primaries mage kata nominations achiel kachiel. Sani koro Ruto ochopo kuma koro okudo nyuka maliete dhoge. Mano endo en gima ok yot ka koro chopo sama en sa nominations kama endi. But mane wach mantiere kanyo endo. Raila flies out to US next week after primaries to diaspora voters. Former Prime Minister is expected to hold the town hall meetings in Washington DC. Raila bro the opinion do mar America mano juma manyien bana endo banka koro ODM mutieko primaries mage. Kini Azimio presidential hopeful Raila Odinga will next week fly to the US. A trip expected to be his last mission abroad before August 9th general elections. Sources closer to the former Prime Minister told The Star he will leave the country on April 21st, hours after ODM concludes party nominations. Manoe wachimantiere kanyo endo Raila koro brodhi kuruendo. ODM Raila has taken a 1-week break from campaigns as his party conducts primaries. ODM will conduct its last nominations in Nairobi on the April 21st. Raila will have a busy schedule in the US, meeting top-notch US government officials, business community, religious leaders, and Kenyans living abroad. Raila campaign secretary spokesperson Makau Mutua confirmed the trip. I'll give it to him. IBC on the spot after 7 Kims. Over 309 BVR kids going missing. Clarify method to be used in primaries. MP Kaluma tells ODM. Kaluma bende wacho ni awa jo ODM nyuso ka kodwa timo gini mondo wang'e ka kodwa bedo nyaka Kaluma gene yuak to gine jo ODM madongo. Kawa dhi nyime. Wachima from one placements nyose chakre nyoro manegi manitiere. Fuel shortage persists despite oil dealers receiving subsidy arrears. Maendi gima no wacho ni nyegi wacho ni poko migi pesa gi piny owacho ose migi pesa manegi dwaro. Sani endi pod onge mafuta jomoko pod obet piny ng'iyo mondo mi oloso ohala kod gima chal kamano. En wach ma wadagi kendo kwa nyali yie mondo mi jo Kenya sandre malich machalo kamano. Pasta nganga begi weche mago kanya kata wacho. Manda we mano endo kikonda lose kumsani ndi mako dhoga weche mkundi mangado kanyalo wacho. Pressure mounts magegi weche mag Chelsea kawuono koda manendo ma en Madrid mago ang nakelni weche wa manyien atieko ka Oboke mar The Standard anyisi ni mara entich maluome alumoni alumani ta ing'eyo gigo mantie form 1 big rush for national schools. En sani ndi koro jogo te mane otimo penj ma class 8 koro sani koro bro ng'eyo konde mag dhi skunde mag chakre chini ndo manyoro. Categories mokaw national schools okaw ji 3,800, special needs education okaw mago eko ji 2,045 extra county extra county okaw jogo kumaromo 214 county koro okaw mago eko magen 218 bani counties makoro okaw jopuonjre mang'eny ahinya e form 1.
Maneler mantiere paro ni mago gin ler masani koro ntiere koni gi kocha. Aneno ka indika koro national schools mantie kaka Nanyuki High, Kabianga High, Pangani Girls, Maseno School, Nakuru High, Alliance Girls, Kapsabet Boys, Butere Girls, Mangu High, Moi Girls, Eldoret. Magi koro gin makoro ne gikawo nyithindo ka gi kacha. Nanyuki okawo mang'eny ahinya mogik 400. Mano gin mekawo ji 400. Koro magi skunde apar topmost mantiere Kenya ka indi mokawo nyithindo makare. Extra county schools, ingeni bang national schools ntie extra county schools. Mana is the category. Bang national schools and extra county. Ka wadhi kagikacha. Top candidates to join alliance as 38,000 placed in national schools. Mana wachima koro ntiere kanyo. Pod mna wach mare in techno emano kanitie kagikacha. Hotels. Kalonzo's son joins Kitui governor race, leaving father at crossroads. Fanini wudu Kalonzo bedwaro mondo bed governor mano endo ma Kitui. Sama Kalonzo bende koro moko tulo mano endo One Kenya Alliance kod Azimio. Maikoro gin mna lendo mano kanika indi lendo gi ng'eny mari. Celebrating 50 years of investment and growth manendo wach machielo. Pani munge wach matanga America indi madunga hinya mudongi na mago ko magtuke. Kakamega Homeboys are 6 wins away from maiden title. Kakamega Homeboys nyalo kawo simbo mar Kenya Premier League kang mokwongo gidong na gilocho auchiel kende to gikawe. Tuchel says Chelsea can dream of the impossible at Madrid. Kawuno sangwene wange. Chelsea kod Real Madrid, Bayern Munich kod Villarreal. Villarreal kaya ngabed na digi Bayern no tek, but let's hope for the best. We mondo mi yangu mi wichigi ke chiel ka wadhi nyime kod weche manyien kawuono. Erokamano masani.